Ka gidok pur to gibed jomong'eyo ni lowo ma gipurono dwaro ni mondo oketie minerals mane, kata fertilizer mane, kata organic manure mane. Wadhi Taita Taveta. Jotelo mamine mawuok e kaunti ma Taita Taveta kotelne kod jaod bura mano ma Taita Taveta Lydia Haika otimo romo e boma ma Voi ewi kaka ginyalo bero tend mine e lemo mopogore opogore. Chenro no nosir gi riwruok mar KEWOPA ma bende ne ojiwo joma mine mondo mi otiek pogruok mag siasa mantiere kindgi kendo giriwre kanyakla kod sirikal matiyo e tayo tijegi e yo makare. Chenro mar timo romono ne geto medo puonjo joma mine ewi lemo mag telo ma gimako. Owen Baya, Faisal wako, lakini kwa akina Loyalty is so important. Kama ni nomination unataka, hakuna cha madoadoa. Katika kaunti ya Taita Taveta tumeweza kupata mwanamke mwingine tena wa pili. Tulikuwa na wa kwanza Mama Beatrice akatangulia mbele za haki, na mimi nimekuwa mwanamke wa pili ingawaje wa kipekee katika bunge la tatu la kaunti ya Taita Taveta. Ni kumaanisha kwamba watu wameanza kuona kwamba wanawake wanaweza. Sasa tunajaribu kama KEWOPA kutilia mkazo umuhimu wa kuchagua wamama katika viongozi. Tunataka tuongeze wamama katika viongozi katika position zote, na hata mwishowe tukiweza kuangazia kiti kikuu. Na hatutaki kuangazia siasa za chama, tunaangazia siasa za mama. Tunaji-identify kama mama na tunataka wamama wengi wachaguliwe, si kwa sababu wewe unasimamia chama fulani, lakini kwa sababu wewe mama unaweza na unaweza kuongoza. Wanaume walioko nyuma yetu watushike mkono. Iwapo wamama wamejitokeza sehemu yoyote, iwe aidha ni kiti cha aina tofauti, na ako na nia na uwezo wa kutimiza malengo ya kufanyia wananchi kazi, nilikuwa naomba tuwashike mkono mahali panapostahili kushikwa mkono. Jamii yetu ama kaunti yetu bado hatujakubaliana sana na uongozi.